Ramogi TV. Jolupo wegi yedhi kod jotelo mawuok e dhowath ma Asat e kaunti ma Kisumu ywak e wigi ma giwacho ni meko ma saa ka saa ketho gigi ma kiluwa to gimayogi kiluwa mekgi monj ma kinde ka kinde kin san mamoko kowuok kuom apisa mochung' ne le mag bunge KWS mawuok e chula Mandere. Kaka lipota marwa Millicent Adhiambo lero, jolupo gi koro kwayo piny owacho mondo donjre wachno mapiyo kendo migi ler ewi chik ma giketho momiyo apisa ma KWS sandogi kamano, gino marocho yutogi kendo nyayo sigu e kindgi kod apisago. Kuom kinde mogwaro, lupo e nam Lolwe osebedo kar yuto ne oganda mathoth moriwo madhowath ma Asat kamoting'o jolupo, johan rech e kind chenro mamoko. Kata kamano kuom dweche mahao 4 sani, jolupo e dhowath ma Asat koro ywago reyo ewi sand makoro gikaloe e lwet apisas mochung' ne le mag bunge Kenya Wildlife Services machula Mandere. Mautuk mako gi piny maru kendo mayo gi kiluwa mekgi, gino magiwacho ni keto ngima jolupo e andaki kendo rocho ratiro margi. Osebedo kwanwang'o sandruok e lwet afisas mag jo game kendo gibuogo ngimawa ka gisiemowa kod bunde, to wan wadhi nam gi lwetwa nono ma onge gima wating'o. Koro osebedo kwa kalo kamano gimawarewago gidhi godo, jomoko be gimako gi ywayo gidhigo. Seche ma chieng' moro giketo nyaka jowa mobeto nyaka pi gi siandagi, makata na wuon oseketa mobet pi gi siandana, to kama wantie no chikre gi kuonde ma yamo ywake. Seche ma yamo ywak tichula kanye manyalo konyowa kwa reso ngimawa. Gimayo ji Kisaujo ni konyowa, iluonge en kube moro ma konyowa golo pi e iye, maka onge iye to iye nyalo nimo. Jogi mayo ji nyaka engines. Raywer ema janam wacho ni mano e silaha ne, nekech en ngimane, nekech kabot pi dhi pong'o to ywero kod raywer. Koro kana ng'iyo tawacho ni kara jogi dwani jowa ma jolupo mondo tho. Ewi mano gitudo sand makama kod kiew mar mita 200 e kindgi kod chula Mandere, kaka wach ma Kenya Wildlife Services makore godo ka giwacho ni nyaka nene pok ne gineno kiew matamo gitimo kiluwa margi e alwora mar chulano maonge gige bunge magiketho. Koro gikoyo ler mar ng'eyo ni ng'awa ma owinjore omak jolupo. Pok aneno ja KWS kamako jalupo. An naneno ka gilawre gi jok matong'o yien gi jok manego le. Kawuono ni gimako jolupo. Koro na penjora ni to mai ang'o matimore? Nekech Ndere is not a demarcated area. En a national park. To national park ere kaka ja national park mako jalupo. Ne giwacho ni joma ne obedo charged ka no obedo charged gi ni noyud gi within protected areas, ni kama obedo restricted. Iwinja 200 meter thing ni ga elwet jo fisheries. This is what we know. To jo fisheries gi ong'eyo ni mani is a waterway mapok gi mako ji, makata chieng' mane jogi dhi mako ji 200 meters no. Dong jo fisheries ne nika jo piny jo fisheries dong ne ng'ado license ka dine bed ni mane en kosa dong jo fisheries gi kare mano nego bed no sedhi omako ji 200 meters no. E kinde magiyango ni gisebedo kod rombe mopogore ewi wachno kod jotelo, apisas mag piny owacho kod mag Kenya Wildlife Services Mandere, kata kamano rombego osebedo ka gore Luanda. Kwayogi en mondo sirikal odonjre wachno mapiyo oresgi e lwet apisas mag Kenya Wildlife Services mondo giyud fuong'ruok. Wasetemo luwo chik kayudo report e weche mahinyo jowa malupo e dier nam. Amanyo Coast Guard, amanyo nyaka DCC mochung' ne security. To asetemo tero weche gi tichi kamana ni ibro los. Koro an kaka jatelo arado gi weche mang'eny. Kochopo gotieno ok anindi, simo donjo ni kodonjo kon gi kon. Akwayo sirikal ni mondo wuog oko okonywa. Wan jo Kisumu waywa kabisa Asat ka. Jotelo mane wayiera wacho nuka winja. Profesa ng'ama wiye lew kendo ng'ama riek. Ne wayieri mondo ikonywa. Jogi tho e nam, jogi sande nam, jogi dhi marach. Achaka wacho ne James Wambura Nyikal, you are my best friend. Inosiepa kabisa. To kuom nam to wadhi kethore.
Mr. Wambura wuog oko, jonam winjo marach. We want something, a clarification. Wagombo ni mondo sirikal okama up openly mondo bi engage jopiny. Wadwaro through public participation mondo gisensitize jowa. Kanitie gimoro molokore ma samoro wan pod wakia to gitang'nwa legal instrument gazettement manolok go chikno. Ka chik ni bende nowuok e lwet jo fisheries okete e lwet jo KWS bende gitang'nwa, wan wakwayo mana gimuolo. Magi biro e seche mabende temowa mar tudore kod apisa maduong' mar Kenya Wildlife Services Machula Mandere oserem nyago lemo. Jolupo koro geno ni ywakgi ibiro winj mapiyo mondo giyud resruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dhowath ma Asat, Kisumu County. Erokamano nyakwara Ramogi mane mokelo e giko mar weche manyien mag migago